Tang'o matimore kantiere pinje ma samoro king'iyo gi to samoro negotiation miwacho ni goyo mbaka miwacho ni samoro chal ka gima gitemo mondo gidhiru ahinya. Nyocha cha niwinjo ka oganda jo jilani no ogeng'o nyaka wildebeest kane dar ya e pinyno gigeng'o gi mondo mi kik welo ma bedo nade ka pinyno berenya ineno piny ka piny nitie regulations mekigi. Adwa wacho ni wildebeest to land. In Tanzania lo en mar sirkal ji te yudo lo imiyi lo kidwa ni pur. Wach title deed onge. Sirkal miyi lo tipuro. Onge ni lo mar ng'ato. Budak kamoro achiel to kidwa puro oduma timiyi lo maduong' pidho oduma. Koro gipidho oduma mang'eny ginyalo export to Kenya. To Kenya tipogo lo mathin thin mara koro output tin. Kanyo donjoni. Kanyo winjo. Kibiro Uganda, Kampala, Buganda area, nadongo Uganda katin. The whole land belongs to Kabaka. En mumi mailo. Pur kanyo, bed kanyo. Mano Uganda. To kibiro Kenya, the British kano biro to kaolo central Kenya te. Koro gi mano megi. Koro wach patati dido biro. Koro Kenya rules upogore. Kanyo inja kanyo. Then kibiro Tanzania, koro kata wildebeest. Inge tourists kobiro Kenya, to kuini nego le. Anya parkana watino, my father used to hunt. On the Saturday, they go more and take wacham. Koro Kenya hunting obedo stopped. Sani ko yidi kinego on gauti makose. Yego. And wild animal. Whatever it is. But in Tanzania, to be allowed to timo hunting at a given level. Koro tourists order the hunt. Konya the Tanzania. Koro bodhi more Tanzania, samo timo hunting no to gida kurudia hotel kuro pesan kuro koro gi benefit more. Koro magi rules mopogre in the pinje. So ber COMESA is that koro jibet what harmonize rules. What mango on goods, what mango on manufactured things, what mango on horticulture, gik mamago. Koro injo. Koro rules upogre, but trade temo harmonize gi. Ken customs bedo hama, ken health bedo hama, ken intellectual property copyright bedo like this. Koro COMESA negotiations to harmonize gigo over time. That's why negotiations go higa ka higa puro oknyal rumo. Nyaka sani king'iyo malong'o gin midhiero